jomochung ni culture, jodong culture mag pindego kako dun giranda giri to nadwa ni gibika mondo girom ge jodongwa kaka nwawinjre gi prime minister Ofafa Memorial Hall mane wawinjre gi prime minister momiya teko mondo abika alos gi jodongo mondo wabed gi hall ni kaka ne wan kode chon kuom muolo na temo loso to nwawenyo ka piny tek ok nwadwa yware kodgi ahinya mwawacho ni okay we ma okadhi jodongo mano chaka nobiro noromo gi jodongwa kuma nwani gi bura mar cities maboleo kucha ok ne gima ber ahinya kech ne gidwa ni gibi mondo gine kama jodongo bete kan wasedi Morocco mar cities joka norwako jodongo wa moa Ghana moa Nigeria and everywhere else e odgi mar nyasi mar culture iluongo ni headquarters mar Herdas omiya mora ahinya bona prime minister kuom chung matek manyuche chung ni wang'ni nyaka wabed gi Ofafa Memorial Hall kaka headquarters mag Luo Elders wabed go makofi kwa Raila Odinga na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mara mugik adwago erokamano ahinya ni MCA stay moa Yala moa Siaya kendo moa Migori kendo moa Homabay to gina Kisumu nyochu uriuri motegno kukonyo wachni koten gi speakers mau to gi gine leaders majority gi minority e county assemblies riwruokni mar jotelo duto emomiyo kawuono wan kaka wuono omiado wacho ni yani gik moko duto mosetim maricho ka koro wan gi jatelo bilo biro kama gier bilo kama gier temia ine kumidhiye Bwana Yesu asifiwe. Ingeni Yesu be na jabilo kamano kaka noriembo joka hekalu ingeni nodhi hekalu mar Nyasaye jomoko uso rombe joka gajwa jomoko sero kuro mokao boka wori Nyasaye usemi nyere weno kao boka wori Nyasaye kora wero ni yani kao boka